Jakom mar bod mar sukari Kenya Sugar Board midusa Nicholas Gumbo okone oganda luwo mondo tim makare gi mwandu magintiere godo kama oting'o mula, rech, lope mamiyo kod mamoko mondo mi giriemb dhier. Gumbo mane wuoyo e sub-county ma Wendo e kinde mane ochopo e nyasi mobagi kod Shofko wacho ni mwandu mathoth mayudore e gwenge ma Kaluo oting'o mula kendo okosekonyo oganda e yo makare. Jakomni mar Kenya Sugar Board bende okone jotelo moyier mondo otim chenro mag dongruok manyalo kelo lokruok kuom oganda. Mae nosir kod jatije ka Shofko Kennedy Odede mane okone piny owacho kod riwruoge mag moko ma ok mag piny owacho mondo otim chenro mag dongruok ma oganda giwegi ema dwaro. Bigori kama wantie nitie a lot of gold nyatike ka and everywhere kata rungo ka. Mosebedo mind for years. Jok mamae ema jokor gweng onge mwandu. Jok makawe ema niga ngono mwandu. Nyaka en piny momeo. Afrika en piny momeo. Alomoko na somo buk moro mawacho ni dhier mar Afrika en dhier moker gi jotend Afrika. To kendo no wacho ni Afrika nyaka bed modhier. Nikech Afrika uso mwandu ne kong'iyo godo dhier. And I also believe that development must come from the household. Development must come from the people, from the community. They really know what are the challenges. Not me, not NGOs, not government, but they have to work with the locals and listen to the communities.